Joyce, ago niero kamana inya kuom kele studio. Girguni nyocho thaga manyocho wabed gi wach matek. Ma wuyo nyaka gi main pain Mama Ida Odinga. Makon mama, you need to address this. Tamor mama no o nyaka message ni PS marwa. Mukonen gini, we have to do it. Adwa wacho niya, political difference mawantigo Nyanza is very healthy. Okinyal confine ngato with one ideology. To gima duong, one jo Nyanza. Podwa bobet joluo. Gima divide wa, either ni kao nyithind ji to keto kitendara. Bianyo ji goji die otende. Ni corridor force gi. Kendi chung kamoro mi wacho jomoko wacho 2 term. Tibo kadho go. That is utter nonsense and rubbish of the highest order. Awachoka. Kendadwa insist in such a leader should not be given a chance to lead mwana inchi. Nikech en okonyal kata lead himself. The next thing, I want the government and the security officers to take it seriously that any life that is lost, any blood that is poured, wherever, which place in Kenya, and blood marja Kenya. Thank you. Erokamana Dr. Agnes Salome. Luis, watch ni mogik kawatieko. An watch na mogik number 1, adwa na kao thuolo ni monda